walemo 10 seconds of silence for those people who died unnecessarily. Thank you. Dembele. And station Ramogi. To Anka, I'm not going to talk about personalities. We are here to see Gimote More Maraj Homabe. Okwanka for one political person. I am a live member of ODM. And what happened? Gimanyo Timore Gino Raj Kabisa. Nikech, that was a political entity. No ken ngato, no ken ji. Kawuono, awinjo ka rawera maber mawiye lewni owacho ni Gladys Pokoya Nyowanga. Nan siaya. Pokoya Nyorengo. Pokoya Nyorengo. Nan siaya. Mane makamu. Ya Nyorengo. Marach mo ya nyaka chiorengo. Makikuyu mochido. Togi clap. What is that? Koro mago wawe chien. Wangi gima timore sani milongo ni gunism. Manyo timore Homabe. Gimanyo timore Homabe rach kabisa. Nikech ngato a whole leader milongo ni Kaluma. Wacho let's remove them from hotels. Wadhi hotel mwa ketho gik ngato. Winjo sani ngato kanisa wacho oketh kanisa. Kenya ni we have a democratic space. Mane Raila Amolo Odinga Gorengo munenoni, they were detained, they were persecuted until Moi no repel penal code number 3. More democratic space mawantieregon. To democratic space mawantieregon, emanyaka warit. Nikech kwadhi yiero, o kwadwa ni joluo, wabed no ngewa ni wane manyithindwa timo gunism. Kona kawuono, gik manyo keth nyegin gik jo Homabe kose gik jo Siaya mana gik jo Homabe mtokni manyowa nyegin mtokni mag jo Siaya kose jo Homabe jo Siaya and gik kwa wacho development Orengo nyocho ket as the one who has used development money as the best governor among all the governors. Koro mago wawere guru gima wane station kae wane station to condemn ni nyithindwa kikwa ket nyithindwa mondo lokre guns. Nyocha askachwo odhi Haiti konyo gunism. To gimanyo timore Homabe kokwang'io maber will happen in our country. Nyoro nyan gi mama Ida nyo adonjo nyoro nye wan Homabe nye wan Migori for a church service. Woke kanisa ni to jio idom tokni. That's not where our youth should be. That's not where we should form our youth. We should teach our youth that everybody is welcome. Dinye joma Homabe oya gate. Okonjo linda mwananchi biuru utim giru uwuog. Nyegi tingo jo Homabe yote mtokgi. Nyogi tingo, nyogi wegi kanyo. Homabe would be peaceful. Tadwa wacho bele TV ni. Nigik mwati moni. Ketho nyaka tutam mar President Ruto. Niketipo wacho mae jo tutam. Mae gima jo broad-based timo. Kitimo kama. Without a certainty, I can tell you the truth. Me, I'll vote for Ruto. But if things go on like this, I'll think twice. Nikech kaka saniwa betka, ongenga timose uwoyo. Nyocha gimoro timore kamoro, the next day the MP was put in. Why is Kaluma still walking free? I'm asking. Why is Kaluma still walking free? To in koka kori Dr. Agnes, iparo ni inyalo seyo nga kot dore kod wechego mano timore county ma Homabe. Seyo dhine nga? Mama, seyo dhine our leaders. And we have to come back and think of ourselves as Luo leaders. Kinyi wadwa dhi Kakamega iro wacho ni Sifuna no nyocho dhi Thurgi iwacho no onge sera donge nyocho uso ma jo Thurgi odhi nyocho uneno paranya gi Mudavadi giri katimo gik motimore Homabe. They didn't do that, and they also abuse Sifuna. All these politicians abuse one another. Koro gimiketo wakae no wanga. We are not here talking about a person. We are talking about the reality on the ground, which is ni gima timore maraj. Ngato konego lose ngimane. Mtokni okonego wankama. Nikech this is resource. This is finances for somebody. Hotel man tourist manyo ketcha. Mano ja Homabe. Kikwa team akwa jothurwa. Kikwa bed gi siasa mar ichwang. Wabed gi siasa mane Raila makodinga netimo ndalo Raila giginoko timore. Baba would have said stop. To kawuono kaka neno kaka bet kae ni Joyce. Gima ketho onge. Kwa jo ODM nyalo bet pamoja. Mabed kamora achiel.
we can sort out our difference. Hiena mar mondo mi arwaka Luis bende twak. Luis in korka kori kotudore kod gigo manotimore e kaunti mano ma Homa Bay.